Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruto Tieno. Kenda ka uthuolo ni marwa kimondo mwagoye mbaka kaka uthuolo mondo miarwak wendo wa kendo daktari obonyiswa ne nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage kokwa ketho kinde wadonje to kachiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano ahinya Ruth. Nyinga Levio Nyango Juma. An psychologist kata daktari no ma olony e weche go mag tuoche mag dang'ni mag paro. Wood game kendo Nairobi kae atiyo Nairobi town kendo an nyaka gi facility matie Ngong. Koro mano e kuonde mwa temo konye ji kata mwa konye jogo manigi tuoche mopogore opogore mag dang'ni mag paro. Kendo ahinya watimo psychological counseling, to kendo wakonyo gi nyaka gi yedhe manyalo duoko tuoche gi kata symptoms kata mana ranyisi mag tuoche gi piny. To wan nyaka gi inpatient facility mwakete jogo ma ohewo kata ma tiyo gi yedhe go maricho, yedhe ma loko paro kata giko kaka kongo, njaga, heroin go eko. Jogo mo ohewo gi tiyo gi yedhe go bende wan gi facility mwaketo gie kendo ithiedho gie nyaka gibed maber. Mane tich matiyo to mane nyinga. Amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar odiochieng' ma kawuono. Moro wanyalo mulo matin chandruoge mag dang'ni mag paro. Ging'eny marom nade pachoka ahinya e gwengewa mag Kaluo. Nikech ng'eni thoth ne winjo ka gimoro timo ng'ato to kwadwa chomore kode tir ni ng'ane nitiere kod chandruok mar dang'ni mar paro. Tuoche kata chandruok mag dang'ni mag paro ng'eny to gipogore. Gine kidienje mopogore opogore bende wanyalo wacho kamano. Nitiere gigo ma affect kata ma inyo personality mar ng'ato kata mana kaka ng'ato bedo kata nego beno behave kata nego beno otimo gike. Nitiere tuoche go ma chando paro mar dhano. Nitiere tuoche go manyalo wacho ni affect emotion kata mana mood mag ng'ato. Nitiere tuoche go ma chando obwongo dhano kaka tiyo kendo kaka process information gi kaka onego beni ng'ato paro. Nitiere tuoche go ma hinyo somo mar ng'ato kata mana somo mar nyathi. Iyudo ka nyathi nyalo bedo gi shida no mar somo ata chiel kuom mago eko. Nitiere tuoche go bende mag dang'ni mag paro mamiyo ng'ato nyalo dhi ma chop kata e stage makoro kata kiwango moro kata kidieny makoro neno ni konego beno dak, onego beno kawo ngimane. Koro tuoche mag dang'ni mag paro githoth saidi to kendo gipogore. To ber ni waja lunyo gi achiel kata kwa bire chenro kae to wang'iyo gi wanyalo kawo achiel kuom kidienje mang'eny ma wan go eko to wapuonjo oganda kaka tuo no ginyalo ng'eyo ni ng'ato nigi tuo makama to mae giminyalo konye kaka yo minyalo konye godo ka en gi tuo makamano. Gi kanyo no nitiere gimoro mabendi wacho ni bipolar mood disorder. Bipolar now mana kaki wacho ni bipolar mood disorder. Wacho ni tuoche gi affect kata gi nyoki kidienje mopogore dend dhano. Achiel kuom kidienje go en mood mar ng'ato. Ng'ato wacho ga ni to kawuono mood ni piny manade. To ng'ato wacho ni kawuono mood ni malo manade. Koro sama wawacho ni ng'ato nigi bipolar, manyiso ni mood mare nitiere kaka mood ne gwenyore e yo ma ng'at ma ok ong'eyo wach bipolar ok nyal elewa kata understand ni ng'ani nyalo bedo ni gima time ni en ang'owa en tuo. Koro kwa kete yo machuok, bipolar en tuo no ma nyalo miyo ng'ato samoro bedo gi mood kata mana mood cha gidoluwa kiana bro wache nango lakini wabro tiya kod mood. Onyalo bedo gi mood man malo manyiso kata mood maber. Kata mood maber. Lakini sama wacho ni mood maber kata wacho ni mamalo en wawacho ga ni gimoro amora mang'eny ahinya kelo en chandruok. Koro sama wacho ni ng'ato nigi mood mamalo ni sama wawacho wach bipolar manyiso ni in kinene tinyalo wacho ni to kawuono di mor moingo kiwango monego beni mor godo. Kawuono in gi ngufu mang'eny ma idwani itim tijni. Kawuono iwuotho sana. Ichapni sana. Moingo kiwango ma mitimega pile. To iyudo ka ng'ato achiel ni
bende ntiere sama koro odonje mood mat ni piny. To sama mood ne chani piny be en piny kabisa. Ok en ni koro tulia kata ni ka en katich kacha chande to tulia ni koro tije cha ema concentrate kata nango. Iyudo ka en ng'at ma ok interact gi ji manyiso ni wawacho ni odonje face moro maluongo ga ni depression. Koro bipolar ne en tuo ma miyo ng'ato experience moods ariyo. Achiel ni malo kabisa. Tachiel chande ni piny kabisa. To mano luwore ga gi bipolar ntiere tieng diriyo. Nitie mwaluongo ga ni bipolar 1 to nitiere mwaluongo ni bipolar 2. Bipolar 1 mood mamalo cha gi dongere waluongo ni manic episode. Ma biro gi symptoms mag mania. Koro symptoms mag mania wabro lero gi sama koro wang'iyo symptoms gi, but kakoro mondo miya apog bipolar 1 gi bipolar 2, iyudo ka ng'at mani gi bipolar 1 symptoms ne mag mania go gin malo zaidi moingo ng'at mani gi bipolar 2. Tiyudo ko bende depression face mare ok ng'eny ahinya kopim gi manic face mare. Manyiso ni okawo seche mang'eny ka en gi mood moro mamalo ma il ma ger obet kanyo kuom thuolo mathoth. Ng'at man gi bipolar 2 en gi gino mwaluongo ni hypomania, ok mania. Sama wawacho hypomania manyiso ni en gi moods mamalo, lakini moods go ng'at ma onene anena kata moromo kode to nyalo wacho ni mago nyalo bedo kata ni stress moro matine momake emomiyo ineno ka obawach kata ko owitre kakineno witre no. But ng'at man gi bipolar 1 to mano be bipolar mayot ga mondo mi kata wan dakteche wane kuom ng'ato, nikech ranyisi mage ranyisi mage ni lela kanyo yot mondo ine, kendo wabro sama wang'iyo ranyisi go ibro neno gima temo wacho no endo. Ma kineno ka ng'ato samoro moro saidi kata enena piny saidi ng'ani ok ngima ng'ani tiere kod chandruok mar paro. Ng'ano nigi chandruok ma bedi luongo ni bipolar mood disorder. Thothne mondo mi ng'ato bed kod chandruogni en ang'o mathoro miyo manyalo keto ng'ato e thuolo mondo mi obed kod bipolar mood disorder. Ma koro samoro gini time atima, koro iwacho ni samoro ng'ane keloga kela wiye kod weche makamago. Nitiere ajawacho ga ni tuoche mag dang'ni mag paro gin ga ng'enyne ibro ga yudo ni tuo ni nitie kuom ng'ato, lakini nitie gigo mwaluongo ga ni trigger events, gima tuge ma kapok tuo no tugre tineno ka be ena ng'at makare. Mar ariyo, tuoche mag dang'ni mag paro mathothgi nitiere tuoche go ma affect ga mana nyithindo kata kochakre maybe nyithindo matindo mosechako dhi skul ka nyaka maybe nyithindo mane klas 8 kata makore kadwa donje e sekondari. Lakini ng'eny tuoche mag dang'ni mag paro iyudo ka mondo mi wa make diagnosis sama watimo screening chande gichakre gande ka ochakre higni 16 nyaka higni 24. Koro manyiso ni king'iyo that age group, trigger events manyalo bedo nosetimore ngima ng'ato nitiere. Koro kaduoko penjo no mokwongo, bipolar en gino maringe anyuola. En tuo manie anyuola. To mano bende en thoth tuoche mag dang'ni mag paro iyudo ka thoth gi ringe anyuola. Manyiso ni ka miyo kata mana wuon nyathi kata mana dan nyathi moro kata mana ankone ne nigi tuo mar bipolar kata ne nigi tuo moro mar dang'ni mar paro, nyalo bedo ni genes go nyalo pitisha ne nyathi, to nyathino nyalo bedo gi tuo mar bipolar. Koro konyuole to symptoms gi kaka wacho cha, trigger event nyalo kosekana. Wawacho ga ni en genetically predisposed. To predisposure nyisa ni tuo nyalo bet e dend ng'ato, lakini ok ranyisi mag tuo no ok nyisre. To ka gimoro timore ngima nyathini, wawach ni nitie life crisis moro motimore. Koro wacho ni ang'o manyalo tugo tuo no kuom ng'ato. Life crisis moro timore, wach kata ni nyathino yudo ajali moro mohinyo wiye, wawach ni nyathino janyuolne owito ngimane kapod en age moro mokonyal deal gi motegno. Iyudo ka nyathino maybe ochopo e skul mar sekondar
to chako tiyo marach gi yedhe mamero ji. Yedhe go sama watiyo kodgi asega wacho kae aming'a ni nitie kaka gi affect obwongo marwa kendo gikelo imbalances chemical mar obwongo mar dhano. Magi gin gigo makotimore e ngima ng'ato to nyalo tugo tuo chande kapo ni ng'atno nobedo predisposed e tuo no kowuok kuom anyuola. Gino mar ariyo manyalo wacho en ni nitiere gigo maluongo ga ni environmental factors ma samoro kwanyal control wan wuogi. Environmental factors ma nyalo miyo ng'ato develop tuoche aina gi en gino kaka sexual abuse kata nyathi mano obedo abused ka en mano roch ratichne kapod en nyathi matin. Nitiere gigo kaka life stressors ma pile pile ma nyithindo ok nyal deal godo e yo ma jok madongo timore nade nyalo deal godo. Trauma moko nitie ma nyithindo pitia nyithindo modak e anyuola ma gorruok ng'enyie kata koko ng'enyie. Nyathi matin nitiere gigo mobwongo ne ok olosi kata stage ma obwongo ne nitiere ok onego beni opitia gik moko ma samoro timore ot kacha chande. To samo neno gigo sama mede stress kata mede dang'ni mar paro kata paro mang'eny kodhi nindo konind maber iyudo ka nyathi matin odhi e pien to ywaka nikech mama gi baba notimre nade odhaw kata siko gore ni kata nodhi e skul kacha japuonjo timo gimoro makama kodonjone maber. Nyathino bet a constant worry for a very long period of time iyudo ka nyalo kelo shida duong' mare. Koro tuo mar bipolar ni en gino ma onyalo bedo triggered gi gik mathoth. Ano koket nini moro kae monde kacha family history ka ondiknwa ni history mar familia manigi bipolar ma wacho ga genetics chande samwang'iyo risk factors. Neurodevelopmental factors gin gigo kaka samonyuol nyathi to miyo nyalo bedo ni netiyo gi yedhe mamero ji mano kethoga obwongo kata dongruok mar nyathi e min. Saminyuolo nyathi chande to bende kanitiere pek kata mana pek seche ma miyo nyuolo nyathi inyalo yudo ka obet gi labor moro mochwalore. Nyalo bedo ni nyathini onyuole to kose nyuole chande to obedo gi shida mar timang'owa mar yweyo ma ichuno ni nyaka obed aided mondo ka nyathino gam muyo timre nadi. Sama gigi timorega obwongo mar nyathicha is at that stage and very critical manyiso no dwaro oxygen. Sama gino kotimore nitie kaka o interfere gi obwongo mar nyathi. Koro ka nyathini dongo tinyalo yudo ka mago gigo makete e risk mar yudo tuo. To mano kanyalo wacho ni bipolar kende kata mana tuoche moko mang'eny ma affect nyithindo sama gidongo kata ka gisedongo chande. Neurodevelopmental factors jabedo gande mang'eny sana. To achiel kuom gi en ga gino maluongo ni anoxia ma anyalo wacho ni en koso muya monego bed ni dhano yweyo sama nyathi otimre nadi sama nyathi onyuol. Koro mago gin risk factors mopogore. Nitiere tuoche ma samoro gi dho ngere waluonga ni differential diagnosis. Ginyalo bedo gi symptoms modwa chal gi mag bipolar to bende tuoche go nyalo ga ka poni symptoms gi o medre kata ranyisi gi obedo for a long time ka ok obedo controlled tiyudo ka nyathino nyalo develop tuono. Ka wang'iyo gimo kaka thyroid hyperthyroidism waluonga ni hyperthyroidism iyudo ka ng'at ma jogo wamake kar thyroid kanyo mondo wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime en page laktar watire kod Dr. Levi studio ka kawuono wang'iyo dang'ni mag paro ma bende wanyalo dendo gi dhowegi ni bipolar mood disorder. Maduong' moloyo ni nyalo nyuol kode ng'ato oringe anyuola. Ng'ato nyalo bedo ni entiere kode to ling'aling'a maritete gimoro matin matuge mondo mi otuji kata mondo mi owuogi. Kiki sudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Are you ready to turn your skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All
All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza Tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Madam, barua ni okel kae en mari. Onge wach. Sarab. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Bipolar mood disorder ineno ka ng'ato kawo mor to mor saidi ko il to il ahinya, kata ka intiere kod teko, intiere gi mood moro minyalo wach ni bet en mahinya kae to nyalo duogo mochak modhi piny kabisa. Mano ok en ng'at ma samoro ntiere kod ngima makare, to ntiere kod dang'ni mar paro, bipolar mood disorder. Daktari kane pok wakawo yweyo ne wang'iyo ane kacha risk factors, gigo manyalo miyo ng'ato bedo koda tuo mar bipolar. Kidieny mokwongo ni nyisowa kacha weche mag family kachiel kod triggers mopogore opogore mabende nyalo tugo gini mondo mi umore del. Kane pok wadhi yo ni mulo kar thyroid kanyo kanya mondo mi wachang godo. Jogo manigi tuo mar thyroid iyudo ka ich wang' moro biro ga gi thyroid tuo no. Koro iyudo ka mage mwaluonga differential diagnosis. Koko bedo managed to nyalo ga bet mo symptoms nego chak neno ka mag bipolar. Aeto bende nitie gi chronic illnesses kata mana tuoche go ma chronic illnesses gin tuoche mago wanyalo tiyo gi example kata mana ranyisi kaka cancer. Iyudo ka jogo manigi tuoche mochal kamano stress magipetiae to kod gigo magipetiae nyalo keto gi at risk mar mondo ma interfere gi mood margi. Koro iyudo ka kaka gimedo bedo gi mood marach, to ing'eni moods bende gin ga tij hormones. Kaka gimedo expose themselves stress miyo ginyalo develop a condition ma nokonyuol gi godo, lakini nikech kaluwore gi koro tuo momako gi mar physical, ma wacho ni physical ailment chande, nyalo miyo gi develop kata mana ng'owa tuo mar paro, mar dang'ni mar paro. Bipolar en achiel kuom tuochego ma ng'ato nyalo develop nikech en gi tuo moro ma miyo pache chandore e seche maduto kata seche ma sakasa. Ma kotere kod chandruok mang'eny, ionge gi kwe seche te, kotere kod gik madhi nyime kit ngimani, moro ni ionge kode tinyalo bedo kode. Yes. Gi medically wawacho ga ni conditioning, psychologically so to say. Conditioning ena ni dendi kipitisha gimoro over and over kata kuom saa moro mathoth, dendi nyalo adapt gi that condition ma ong'ega. Abro tiyo gi maybe ndawa. Ng'at mochako madho ndawa dende ok oseng'iyo gi ndawa chande. Lakini the more komedo madho ndawa cha chopo kuma koro dende bro dwaro ndawa no mondo ko winji ka en ng'at mangi mane mwaluonga ni conditioning. Koro gi tuoche gi bende sama iketrie stress ma kawuono kinyi in gi stress, kiny in gi stress, kamano dendi nyalo develop that tendency ma koro o adapt gi response to stress. Makoro stress cha ok en stress, oduogo kelo tuoche mamoko. Sama iketriga ni in ichwang' ni malo saidi tiwo iwanga mang'eny nikech obed ichwang', obed stress, obed mor, nyiero, gigi duto gi affect hormones mane dendwa mopogore. To sama wamor chande nitie hormone ma miyo wamor kata mawinjo wailil kama chacha, manyiso ni obwongo marwa instruct dendwa ni mondo gol hormones no mang'eny. Koro ka mor kawuono kinya mor, ing'eni hormone cha bedo mang'eny, to mano samo dhi mo flood system mara kata mar obwongo mara, effects nyaka bedie. Tika kuluongo kaka isinyisowa ni luongo hormone mar morni, iwacho ni luonge nang'o cha? Dopamine. Yes, dopamine. Daktari, picha ni didwa ni mondo mwapuonjre go dang'o, nikech ma be aneno ka ochalo na extremes ariyo ma wawuoye ni. Konchiel ineno kodhi mo relax ahinya mokwe, konchiel ineno ko gajore to gigi duto te gin gigo matimore obwongo. Kanyalo interpret picha no, mokwongo onyalo wacho ni
macha nyalo bedo manic phase ma wawuocha lakini pok wachiwo symptoms mag bipolar mag mania kod depression mae nyalo bedo the latent kata mana the depression phase koro latent phase manyiso ni ionge symptoms mag bipolar either mag depression kata mag ang'owa mag mania sama wan gi in fact kaki wacho ni dopamine no ka wabro mulo bongo matin prefrontal cortex kata bongo mambele nitiere part moro piny kanyo mwaluongo ni amygdala en part no ma wawacho ka ni en responsible for cognitive processing cognitive processing gin gigo kaka memory learning thinking mar ang'owa mar ng'ato koro bongo kacha chande sama that cognitive processing part of the brain mar amygdala cha dongere wacho ni overactivation gigi ana ni ng'eny gi samoro kwanya ng'eyo ni do but nitie gino mwaluongo ni overactivation manyiso kantie activity mang'eny sana e amygdala kacha chande iyudo ka ng'atno bro experience manic symptoms mag ang'owa mag bipolar disorder to nitie kendo part moro maluongo ni hippocampus sasande siyudo ka sama activity mare ni piny the functions motimo kande iyudo ka ng'ano bro yudore e depression phase mar ang'owa mar bipolar koro mae e gima kelo fluctuation kata mana pogruok e kaka ng'ato behave sama en ye manic phase kata moro man malo to kod sama en ye depression ang'owa e depression phase chande koro maybe wanyalo ng'iyo ni to manic phase ni chal nade to depression phase ni chal nade apa ni wangi kanyo nikech adwa ni mondo mi wadonje ranyisi bende ma general maka pono no neno kuom ng'ato kati ni woni neno kuom tinyalo chichi ni nyaka bedie ni intiere kod bipolar kata kamano wakwongo wang'i phases mopogore opogore ni monde koro awacho ni bipolar ni gi phases ariyo anyalo wacho ni adek kaluwore gi bipolar mane mwawacho lakini abro chako gi manic phase manic awacho ni en moro man malo chande koro sama ng'ato nigi bana no koseket gi moko kae koro mondo mi ing'e ni ng'ato nie manic episode gino mokwongo obro wuoyo mang'eny moingo kaka owuoyo ga pile manyiso ni en ng'at manyalo chako wuoyo kinyi nyaka saa 7 pod en ng'at ma wuoyo to owuoyo matek onyalo bedo ni o shout kata ogo koko owuoyo ka to ng'at manie neighbor ne nyalo winjo ni ng'at wuoyo to en gino mok timre nadi mok link kabe okonyal stop okonyal nyisore ni koro tasewacho moromo koro romo we monda timre nadi we monda link feelings of grandeur mano manyiso ni ochak ng'ato nyalo neno ni en superior kata ni en malo moingo inyalo winjo kwacho ni anyalo ringo mayomba piko no mano feelings of grandeur kata nanyalo ting'o ndege and literally bro winjo kowacho gik machalo kamano sleeping less than my and very common gi bipolar manic phase nindo ng'ato nyalo dhi ndalo 4 kapok nindo make straight kata mana wik achiel kapok onindo to samo konind no be onyalo ga wuoki okonyal bete kitanda owuotho ogo koko ochapni e office kacha chande okonyal tulia jumpiness kata restlessness iyudo ka en ng'at ma kata tich manic phase ni miyoga o interfere gi kata functioning mar ng'ato ka tich okonyal tulia ka tich obro wuoyo matek kata kaponi oyudo client kata oyudo geni moro office kacha chande to kako wuoyo cha iwinjo ka kata jok manoko nyalo winjo gik ma otimre nade ma wacho pache bende samoro nyalo ga wacho gik ma okolure kata mana gi samo wacho racing thoughts akpandi racing thoughts ni kumoro kanyo racing thoughts manyiso ni en para chiel mabire pache over and over moko timre nade uwe wach mtoka usetieko wach mtoka uchako wuoye wach studio oduoge wach mtoka chande kendo nuoyo koro okuwinjre paro sama utimre nade sama ugo mbaka gin very quick to anger manyiso ni asira mako gi mang'eny and then sama ng'ato nie manic phase nitie gik mang'eny manyalo timore kaka hallucinations nikech nitiere symptoms moko ma waluonga ni
psychosis ma bipolar biro godo. So psychotic symptoms mag bipolar sama ng'ato nie manic phase no nitie hallucinations to nitie delusions. Tie gik monyalo neno kata monyalo winjo ma jok manie alwora mare ok timre nade ok winji. Samoro nyalo wacho gik moko mipenjri ni to be in kodwa ka adieri manyiso ni gik mowacho ka ok timre na ok inyal relate godo. Koro mago gin delusions. Gigo ging'eny short temper no kaka wacho no asira no samoro nyalo biro nyaka gi lweny. Ng'at manie manic phase mar bipolar yot mondo gol kodi lweny kendo onyalo timo gino manyalo hinyo ng'ato. Onyalo timo gino marach. Ka sama asira no make onyalo timo gino marach. Tuoche asega wacho ni tuoche mang'eny mag obwongo mar dhano ok mi ng'ato ket ng'ato mager kata ket ng'ato manyalo ham ng'at magin godo. But mae tuo achiel ma nyalo ga miyo ng'ato gore kata donje fight kata mana kaponi gin gi group moro tinyalo yudo ni group chande onjao group kabisa. Kama ji ochokre kaponi entiere chokruok moro dala kaja chande to onjao chokruok kabisa kata mana gine liel. Mano tuo mar bipolar. Kwa duogo depression awacho ni gin depressive to mondo mi kwa chope diagnosis maybe abro ng'iyo mano but mondo mi ng'e ni ng'ato nyalo bedo gi bipolar katango. Symptoms mawacho mag manic episode gi kata mag mania goeko ginyalo ga bedo ginyalo bedo kuom dweche 5 kadhi nyaka wik achiel. Manyiso ni symptoms gite ng'ato experience gi dichiel non-stop kuom ndalo madhi nyaka ndalo diwa ndalo 7. Ena ng'at mani malo to sama ng'eny mibiro ga yudo winjo ka ng'ato wacho ni ng'ani tuo tere uro hospital. Manyiso ni samineno symptoms gi kuom ng'ato kata mana watni kata ngo onego bednu utere hospital whether oyie ni mondo utere kata tamore nikech nyalo kelo shida kama wacho ni onyalo bedo mager motim gima rach. To bende thothne ng'ato yiega ni mondo metere hospital kata kapo ni ng'ato seneno ranyisi thothne apani yie thoro ga bedo matek koso thothne thoro yie bedo matek lakini constitutionally kata chik mar serikal oyie ni samineno ka watni kata mana anyuolani nitiere that phase mar nini magi walunga ni episode ondik gini episode nikech nitie sama bende gibe ena sawa lakini samo experience episode chande gino ma ng'ato nyalo timo gin gigo mokinyal ng'eyo. An gi examples manyalo chiwo maseneno yor tich gigo ma ng'ato timo nitie petrol bombing a family gin gik magalagala. Feeling very sad or hopeless. Koro sama wane depression basically gima timre kae ni ng'ani experience symptoms depression. Depression ena sadness mobedo for more than 2 weeks. Lakini sama wang'iyo bipolar 1 iyudo ka manic episodes ng'eny ga moinga ngoa depressive episodes. Bipolar 2 koro en the reverse. Magi ema ng'eny moingo maka. Koro ng'atno owinjo ko okomor kendo en very hopeless gi life. Onyalo bedo ni koro oken machiegni gi ji kata otemo isolate. Concentration mare kata mana concentration chawelungu nango nyalo bedo piny. Okonyal focus kapo ni en ng'at ma katich kacha kaka wacho chande wuoyo mar gi nyalo duogo piny kendo wuoyo mamos gik moko kata kotimo to ma oken kata wuoyo kende kata mana gik motimo kendo mae paro na ni ng'at manie manic phase kacha chande onyalo ga bedo gi energy mang'eny modwano tim tich moingo kiwango monego benoti otimo sama ene manic phase. Ka ene depressive phase owuoyo mos to gike bende dhi mos. Onyalo bedo ni ochiemo mang'eny kata matin. Mano is another symptom mar depression. Sleeping onyalo nindo mang'eny kaka kacha ne wawacho ni ng'ato nyalo koso nindo kata mana kuom ndalo 7 molure kendo energy kaka wacho ni ng'eny kacha ka yudo ka koro ng'ato nigi energy moro motimre nade manyiso ni ng'atni en ng'at ma depressed. To depression ni bende ok en gima obetie ni to snap out of it immediately. En gima kawo thuolo malach moingo kako nego beni bet.
Ma gima timore ka daktari ni wantiere kod extremes ariyo. Ng'ato konchiel wuoyo mang'eny kendo wuoyo matek gi energy mang'eny, ng'ato machielo ok owuok eneno ko linga o isolate ko bed gi oganda. Koma chielo ido ka ng'ato en jumping, ng'ato chapni, koma chielo ng'ato dwani mondo miyoku olore kende kata obed kende. Aneno kamoro kakiketo ni mixed. Tienenia egin ka samoro ginyalo duokonwa picha cha ene diere kamoro ka en face maradek mixed episode ka koso mixed episode ka anen marango mixed episode mixed episode no mano manyiso ni mache hypomanic face ma wacho chande koro samoro ji confuse ga bipolar gi borderline lakini mana bro wacho bange mixed episode no mano koro bipolar won manyiso ni kiriwo depression tiriwo gi mania twayuda ngowa bipolar koro diere kanyo no mane kuma bipolar romi koro mixed episode temo ga nyiso wani ng'at mane gi bipolar ene diere ka ene dier depression to ene dier ngowa mania yes daktari onego beni ng'ato neno ranyisi gik ariyo kata adek koso giduto teko kinyalo wach ne tiere manic episode kata depressive episode koso tiere mixed episode ka jenwa mundo mwaka uyweyo kaito wabo chako mana gi kanyo ero kamano penj laktar ko kalera RamogiTV ngima en mwandu inyalo neno ka gitimore kuom ng'ato iwacho ni ng'ane ni bende olo wagi lelo wuoyo mang'eny sate mano romo nyisi ni ng'ato samoro tuo samoro kochiem oro chiemo mang'eny mokalo samoro konindi to oro nindo mang'eny mokalo ng'ato tuo dwaro konyruok kikisudi kidenyo mar adek wadoni wachakwa go mpaka ko Dr. Levi en ang'o monego bedi timo kiseneno ranyisi gi kuom ni wuon kata kuom ng'ato Dial *487*3# to get this song. Elingana mokelikai. Magiwe chamage wafumu wachawi. Jatelo, in. Eleka kini nyalo biro yoda kai buoga. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. We will be on strike whether it calls for 100 days. Rais wetu angalia hili chambo. En midhiero nyadiriyo e sekta mar thieth ka koro jochiw thieth motis ni clinical officers bende ochako ng'anyo yanga kawuono e kinde ma lakteche pod ng'anyo. Wakakula watoto lunch, wakaendelea tu vizuri, wakavika masaa ya saa 5, watoto wakaanza kukomplain. One child succumbed on arrival. Nyathi ma jahigni 7 tho ka ji amoko 5 orwaki osiptal bang' chamo muogo moro motimo kwiri e kaunti ma Nyamira. Sitting allowance mogol mar plenary osero tutich Kenya mangima. Ema bende komede to nyalo jiwe mondo tim. Osero tutich Kenya mangima. Ema bende komede to nyalo jiwe mondo tim gima. MCAs ma Migori yangore ni osebedo kakwepo chope twak magod burano. Wirani SRC ne onduso okombalang mane miyogi marioro e twak motesene sitting allowance.
Daktari wacho ni gin gik moko ma nyalo ringe anyuola, ginyalo biro kotenore kod achiel ariyo adek, environmental, nyathi samoro tiere gimoro manotimo modhi motriga kata motugo gicha matuocha omuoch kuma noling'e. Daktari, ranyisi gi ng'ato onego beni neno adi mondo biko kichich ni ng'ato ok ni maber? Onego beni ineno ka ng'ato act impulsively, ng'ato en jumpy, ng'ato odwani oneno ka gima oduong' onyalo timo gik ma onego beni neno ranyisi gi te koso mana kata achiel kata ariyo oromo nyiso ni ng'ato ntiere kaka ok ber ahinya. Ranyisi go ng'eny. To samoro bende dhano ok wan wawuon in ka in gi ng'ato e ot kanyo ok inyal ng'eyo ni mano ranyisi mar ang'owa mar tuo. Ondik ka ni suicidal thoughts manyiso ni ng'at maparo ka ngimane sama en e depression ok inyal ng'eyo ni ng'atno nigi suicidal thoughts nikech ok owacho ni ineno. Lakini adek kuom ranyisi gi kiseneno gi kuom ng'ato onego bed ni igo simu. Adek kuom kineno ka ng'ato obet ma restless ahinya e ot kacha be ok wanyalo wacho na adek nikech ing'e ni mental health ok en gino matek neno kuom anyuola. Shida manigatie en ni stigma mantiere kod denial emomiyo wakano tuo makoro tuo chopo kuma koro symptoms ne ka osedhi timre nadi osedhi malo ahinya. Otherwise kineno ranyisi mora mora ka kuom watni kikele samise kele clinic chande wane mwabro timo screening mwanyisi ni ng'atini nigi bipolar kata timre nadi kata onge godo. Lakini ranyisi mwaja chiwo ga e chenro mar penj laktar ni kineno eni ranyisi mora mora kuom watni moro tineno ka ranyisi no osebedo e kiwango moro ma moken gima notimre dichiel to timre nadi to sechwa tem mondi nyis nikech mano nyalo bedo ni ranyisi ma ini nyalo neno nikech ionge ujuzi mar neno ranyisi mamoko. Lakini sami kele chan nikech wawach ni neno ng'at manigi okonindi ng'ato inge od to pokonindo ndala 4 ndala 5 ndala 6 nindo en gino monego bed ni ng'ato nindo secha 6 nyaka 8 otieno kotieno. To in gi ng'ato e ot kacha chande kata jaodi un ge ot kacha chande tineno ka ng'ani ndala 4 osekalo ma onge nindo mora mora mosetimre nadi moseyudo nyako nego beni chako chich ni to nindo nino dhi ka ang'o momiyo kitimri nadi kata en gi ilo moro mopogre mapok ineno ga in kata ka un kode. Koro kineno ranyisi go sami kele screening chawane mwabro wach penji to wanyisi ni to ranyisi gi ineno ka dima ng'atni ni godo to wang'eyo ni en ga 3 kuom 6 kata en ga 3 kuom 9 kata 2 kata 1 eka wanyisi ni okay onyalo bedo gi bipolar. Lakini bipolar neni face ma entiere treatment minyalo kete maybe en mar psychotherapy without medication kaluwore bende gi symptoms manyiso ni severity kata mana pek mar tuo no kiwango mochope ntiere thieth mibro kete ng'atno endo. Lakini ananyalo inyo kata mana jiwo ganda wani sasa mineno ranyisi mora mora mar tuo ma ipuonje laktar kae ok ochuno ni nyaka bed ranyisi mar bipolar kata mana mar nini tem mondo iter ng'ano kuom ng'at molony mong'eyo wechego mondo konyi mondo nyisi shida nene kanye. Gi kanyo no bende daktari ne mondo koro wadonya ne kidieny machielo aseneno ranyisi gi moro kata na wuona chich ni yande ne akumoga kuma mang'eny kata nindo anyalo nindo mang'eny moingo kaka nindo ga pile oro kanindi kata kuom dala 3 dala 4 e juma kaki wacho no abiro iri kaka Dr. Levi thothno timo diagnosis nango ibo kawa history bu winja chanduk masebedo godo ibro penja nyuonda kaka chal nikech kidieny mokwongo ne wacho kacha ni thothne oringe anyuola koso thothne timo diagnosis nango. Bipolar ntie screening ma structured ntie screening structured manyiso ni nitiere penjo mibro duoko ma wabro mi be wanyalo guide but thothne ibro yudo ka gin gik ma ini wuon sami duoko penjo go kiduoko gi kako nego be ni duoko gi nikech wabro mi puonj moro kapok wachako timo screening chande result go bro duogo to wabro eleza ni results go. Koro bipolar disorder diagnosis mare itimo through structured screening. Nitiere screening tools ok biketie lab ni mondo opimi mondo wanyi results oduogi ni gi bipolar but mental health cases ng'eny gi watimo ga gino maluongo ni oral interview. Oral kata structured. Oral en ni an nikech ang'eyo symptoms mag bipolar abro bet kodi piny twago mbaka tabro nyisi ni at the end of
screening mwatimo ni in gi bipolar. Mar ariyo wanyalo mi structured wami leaflet midhi tiduoko penjogo. Kiseduoko gi tibiro to wan watimo tabulation to wanyisi ni score mari obiro kamae in gi tuo ma kamae. To mano en thoth mag tuoche mag dangni mag paro e kaka watimo screening. Yes. Bende wantiere kod thieth mar bipolar, pono ni wantiere kod thieth, thorne thieth thoro chalo nade? Wan gi management. Okay, ni thiedhe obedo managed obedo managed. To jogo mani under management nyalo dak ngimagi like any other person. Kaka chako kenda bro nuo mano kapok wang'iyo wachno. Shida ma wan godo kata chandruok ma wan godo maduong' e career kata profession mar mental health en ni nitie stigma mang'eny around mental health kata mental illness. To kwa chako higa kaka ne wachake nyocha ni anyalo jiwo ganda wani sami neno symptoms go wawe urubet ni waluoro tero, lakini treatment wan gi thieth yedhe mopogore minyalo mi ng'ato kaluwore gi face kata episode ma ng'ato timre nade nitiere. Mago bipolar nyalo bedo managed gi yedhe mopogore yedhe ng'eny. Koro ka in depression face chande ibro keti e yedhe mag depression face. Sama in depression no bende nyalo bedo ma severe kata ma mild. Sama osechopo kuma koro ng'ato temo kawo ngimane kata ng'ato bet wig ariyo o isolate onge gimo timore. Nitiere gino mwaluongo gani electroconvulsive therapy kata shock therapy. Shock therapy nitiere manyalo tugo obwongo ng'ato mondo wuoge e face chande. Mano is one of the, lakini mago treatments makoro itemo kaponi nitiere treatment mosetem kata gi yath motamore timore nade otamore tiyo. But thieth nitie yedhe mibro muonyo kaluwore gi symptoms magi. Nikech symptoms go bende okibi experience giduto. Okinyal bedo gi symptoms ochiko gote kata mana inyalo bedo ga bich kata ngwen kata dek. To symptoms go emi thiedho. Koro mane mwalunga ni management. Jogo ma bende bedo managed gi yath iketo gi nyaki gino mwalungo ni psychotherapy. Psychotherapy gi dhok ma ng'eyo maber en counseling. Manyiso ni hocho. Manyiso ni in ng'atno manigi bipolar nitie lifestyle moro mokonego bed ni timore nade idakie kaka angogi mokonego bed ni timo. Koro gigo mokonego bed ni timo en kaka wawach ni tiyo marach gi yedhego mamero ji. Onego bed ni in ipuonji mondo ing'e ni symptoms magi sama gichakore cha ang'o matimore dendi. Kaka iwinjo dendi chande onego bed ni kisechako winje kapok iwe gino modhi mabor isebiro moset mi yath moro manyalo konyi manage that symptom kata manyalo goli e face cha mondo kik iyud ni in a full blown manic face. Koro psychotherapy bende konyo gigo ma feed yourself kata self care is very important. Kapo ni in a relationship kata mana in a toxic relationship moro mamiyo saduto iwang kata mamiyo saduto in gi stress kata iwak, onego beni itimo ni hocho manyisi ni relationship no nyalo ga bedo ni en trigger to tuo ma in godo mar bipolar. Koro ena ni psychotherapy bro konyi mondi manage yourself gi symptoms mag tuoni mopogore gi thieth ma yath timore nade ma yath kelo. Mathoth ne yore ariyo mag thieth ka daktari ka kipimonwa tiyo gi yedhe kaka iwachonwa ka achiel kod yore mopogore kaka wuoyo weche mag hocho weche mag counseling. To gima winjo kimulo kanyo ni kapono nitiere gimoro masika tugo pachi kata tugo tuo to nego bed ni tang' gima sik chwanyi sate ma in sate kodhi ahinya odhi kelo ni chandruok ma moro thiedho nyalo bedo chandruok nikech na winjo kwacho kamoro kacha ni koro beda managed. Ok nyal thiedhe to obedo managed. Koro kapo samo wacho ni management en thieth. Nikech sama ok nyal tieke chuth. Management en thieth to gino ma apani kelo ga shida mang'eny bende ni ng'ato samo winjo ko wacho management wacho ni ka koro tuo no onge yath minya muony mondo rum ere tiende. My mental illness ta wacho ni sama wachako cha wacho ni inyalo yudo ka en gima nigole anyuola manyiso ni en gino mane genes magi. Gima timore ni sama tuoni bedo managed in very normal. Symptoms duto
ma wawacho ka onge mibro timri nadi ma ginyalo ga biro lakini ka gibiro to gibi motegno kata ma minyalo pim gi ng'atno ma onge ang'owa ma onge management kata ma onge thieth koro management no e thieth mar bipolar to kod tuoche moko mang'eny mag dang'ni mag paro koro mano gima nyako ganda wang'e to samo ki manage tuo no iketo ng'atno at more risk mamalo mar hinyruok nikech ng'at mani gi bipolar iyudo ka kata mana lifestyle mare onyalo bedo gi shida sana mondo maintain maisha kaka ng'at ma somo mare nyalo bedo ni tek katich kacha chande onyalo bedo ni owe tije mang'eny sana nikech boss mare maybe kata mana employer mare ok understand ni ng'atno en ng'at ma battle tuo makama samoro boss kata trigger kata mana kata samoro ot kacha chande be yudo ka ng'at kapo ni en ng'at ma dichuo miyo mare nyalo bedo gi time matek ahinya kata saa matek ahinya mondo miyo understand ni ng'at chande koro kanyo bende ma treatment mar psychotherapy kata mar hocho cha donje nikech uduto nego be ni puonjo ni tuo ni ochal kama mae gik makineno to nego be ni ng'eni ng'atni en ng'at monego be ni koro dhi neno daktar to mano e kaka management mag mental illness kata mana mental health watimo adwa ni mondo mikapo kwa chiko chero ni Dr. Levi tinyi wacha kwa mul lifestyle changes kacha namba cheli wacho kacha ni ponono ni jagono matiyo kod gigo mameroji nyaka korangi duok chien ango kendo nyaka manya kitime lifestyle changes ka nind maber seche manindo tamore ibo mi yedhe mag nindo to ponono mi yedhe mag nindo ibo tiyo godo kuom thuolo marom nade ka itiweyo nikech ino wuona Dr. Levi emaniswa ni tiere moko ma ng'ato konego beni monya minga yedhe mag nindo luwore gi symptoms magi to yedhe mag nindo go ka gi self stabilize nindo mar ng'ato yudo ga konindo kende maonge ok gikaw thuolo mang'eny ahinya ni gachiel pod imuonyo yath mar ang'owa mar nindo lakini yedhe mag nindo nitie kama wacho ni ng'ato nyalo koso nindo kuom kata juma achiel nyaka mi yath mabro konyi mondo nikech obwongo mok nindi en obwongo ma hinyore to sama obwongo hinyore chande manyiso ni tuoche moko nyalo timore nade nyalo chako donje kata mana mag physically koro wanindi wachiem maber gima wakete dendwa nyaka wang'ini waketo ang'owa e dendwa ok abi wacho ni nitie diet mar bipolar lakini sama wacho ni wachiem maber chande del ma orit maber obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore koro gimi feed kata gima ipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi nikech at the end of the day chiemo michamo chande ema kuza obwongo mari koro wacham chiemo maber wa practice self care kaw time wuothi ywe muya maber then kikibed ni isolate sana bed gi a social circle bed gi jogo ma inyalo ga dhi e chama moro nyalo go mbaka kikibed ng'at ma ilorri e ot sate ni ilorri e ot kata ni iwuok e tich tidonje ot nyaka ibed gi osiepe lakini gin osiepe ma unyalo bet ugo mbaka ma jiwo pachi kata ma tiego wiyi mokibed ni koro ina ng'at mo ma depressed sata ni onge ng'at minyalo share godo erokamano daktari aduoko erokamano makende kuom gombaka kotudore kod bipolar mood disorder moro ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kod namba mar simu kanyalore tudruok koda namba mar simu abro chiwo nembni ariyo mokwongo en 07 4 5 6 7 7 1 5 6 mano 07 456 77 156 namba mar ariyo inyalo goyo en 07 5 8 8 1 0 2 3 2 07 588 10 232 inyalo yuda Applewood Adams clinic marani kanyo mar outpatient Ngong Road kendo inyalo yuda Amrek Kenya ni Ngong mano inpatient facility marwa ma wathiedhe jogo manigi tuoche mopogore mag dang'ni mag paro kaka mar bipolar ma wawuoye kawuono to kod jogo bende ma nigi shida mag yedhego mamero ji
wan ibiro yudo Amrek Kenya. Erokamano nya daktari, aduoko erokamano mang'eny. Kendo ageno ni odiochieng' machielo ibo biro wago mbaka. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Erokamano makende kuom bedo koda nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno. Kik wiwil ni ngima en mwandu.